Ageno ni iriyo maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mabiro tayi e chenro ni en an Ruth Otieno kendo en morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wantiere e studio ka abiro rwake obo nyisowa nyinge ng'a en wuod kanye olony e thiedho tuoche mage aeto wadonjo e twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Nyinga Dr. Jerry Okello. Athieth e osiptal miluongo ni Medigold Health Services mano Nairobi buore ka. To an an general practitioner. A Ringa Kojwach mano Kabondo Kasipul constituency. Amor mokalo mar bedo kodi Dr. Jerry kata odoko ni ok in wendo ahinya to kata kamano yiena mondo mi arwaki e penj laktar. Kawuono diher mondo wago mbaka kotenore kod chandruok mane? Kawuono daher ni mondo wawuo e wach gimiluongo ni hypothyroidism. Hypothyroidism en tuo mar thyroid gland to manyiso ni thyroid gland nyalo bedo gi gimoro ni hyperthyroidism kata hypothyroidism kata euthyroid. Hypo thyroid gland mokwongo kwang'iye to en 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 one of the organs manie dend dhano to en en e ng'ut dhano. Tije wuon o produce hormones ma konyo gik mang'eny e del. Achiel kuom gik ma thyroid timo en ni hormones ma ko produce go konyowa e metabolism moro chak konyowa kata mana mar rito pressure, ng'iyo pressure mar dend dhano. Onyalo konyi e heart rate mari, en o regulate heart rate mari. To seche moko be onyalo control kata mana temperature manie dendi. Ma seche moko iyudo ni ng'ato nigi temperature mamalo kata mapiny. Koro en ema hormones mo produce go, mago ema konyowa mondo watim nade? Wa maintain temperature mar dend dhano. Koro iyudo ni thyroid gland ni en onyalo golo hormones ma wan gi hormones ariyo. Mokwongo wan gi T3 to wan gi T4. Onyalo golo mang'eny kata ogolo matin kata ogolo makare. Kogolo mang'eny to waluongo ni hyperthyroidism. To kogolo matin to waluongo ni hypothyroidism. Ka en ena normal to koro mano normal thyroid hormones. Nitie moko minyalo yudo ni seche moko ng'ato hormone mare kata thyroid mare ng'ang'ana mondo otimre nade mondo ogol hormone makare to seche moko ng'ang'ana no kata seche moko oyi godo no to gima timore ni iyudo ni ochako kuot. Mago e gik ma koro waluongo ga seche moko ni goiter. Koro goiter seche moko nyalo biro niwach iyudo ni thyroid gland tiyo matek ahinya mondo ogol hormones makare moromo del. To onyalo golo maromo del to en owuon oyi. Koro kwang'iyo to wayudo ka hormones go gin hormones gin kare del. Mano koro waluongo ni euthyroid. Koro kawuono to nadwa ni mondo wawuo e hypothyroidism. Hypothyroidism en ni hormones mawuok e thyroid gland gi giwuok matin. To ka giwuok matin koro nitie chandruok modhi kelo e del ma kokelo chandruok katimore to koro kapo ni in gi chandruoge ma koro waluongo wawacho ni ng'ani nigi tuo mar hypothyroidism. Ma en lokro ema wawuoyo kuome. Koro wanyalo bedo kod hyper kata hypo. Kawuono wawuoyo kuom hypo, tiende ni hormones go gitin to koro ang' ne gikel chandruok e del. Ipimonwa bende tij ka, gima nyalo timore kapo ni ging'eny kata kapo ni gitin, mano pod wabo medo donje. To bende awinjo kileronwa kacha tij hormones mopogore opogore kuom ranyisi kaka weche mag pressure mag del kod gik ma kamago. Koro wanyalo kete e yo makare, wanyalo wacho ni en kuot mar lokro daktari, Dr. Jerry. Ok onyal bedo kuot niwach kuot mar lokro waluongo ni goiter. Koro en nyiso ni onyalo bedo ni okuot to pod ogolo hormones matin. Ma en sani wang'iyo kapo ni lokro ogolo hormones matin ok ni okuot. Onyalo golo matin to ok okuot. Onyalo golo mang'eny be to ok okuot. To onyalo golo ma normal to oyi like iyudo ni okuot to ogolo ma kawaida mano moromo del. Koro ok en kuot lakini onyalo wacho ni en tin mar hormones mag lokro. Tin mar hormones mag lokro. Seche ma wantiere kod kata lokro golo hormones matin mok onego bed ni ogolo. Onego bed ni ogolo kamoro to dhi ogole matin moingo kaka onego bed ni ogolo. System mar ng'ato timore nade? Dend ng'ato timore nade? Mokwongo wang'eyo ni thyroid gland konyo kata mana hormones gi konyo regulate temperature. Liet mar del. Liet mar del. Koro seche ma ogolo matin to nyiso ni liet mar del be dhi bedo gi mapiny. Koro iyudo ni ng'ato Kodhi kata mana kuma ng'ich matin to ng'ato ok nyal tolerate. Iyudo ni ng'ich moro hinyi. To seche moko be seche ma chieng' rieny, in iwe iparo mana ni koyo ng'ich. Iyudo ni ng'ato orwako nyaka sweta, nyaka orwako nyaka jacket to chieng' to rieny. Koro ng'ani nyaka wang' king'iyo maber tinyalo yudo ni seche moko onyalo bedo gi tin mar hormones mag lokro. Mar ariyo, wayudo ni oginene, okonyo metabolism kata o regulate metabolism. Metabolism en kaka koro del igi kata mana loso chiemo to loke bedo energy. Koro iyudo ni kapo ni hormones gi tin, to metabolic rate mari be dhi bedo mapiny. Mapiny. To kobedo mapiny, to kata mana chiemo michamo ok digestion regre e yo ok regre, makare. Dhi bedo dhi regre mos. Koro magi te dhi hinyo del, manyiso niya odhi miyo dendi ok produce enough energy. Seche ma koro ionge teko mag del mar kata mar del, to gima dhi timore ni koro idhi bedo ng'ama ol piyo piyo, kata kitimo gimoro matin tiol man. Apart from that, iyudo ni kata mana chiemo, niwach wang'e ni high metabolic rate imiyo ng'ato bedo gi dend ng'ato tiyo maber, to chwe moro ma bira bira oyaye cha ok dhi bedo. Koro kapo ni metabolic mari ni piny, niwach hormones mag lokruok be ni piny, man ma be dhi miyo ng'ato bedo machwe. Koro iyudo ni ng'ato bedo gi fats kuonde mopogore opogore e del ma nyalo hinye, nyalo miyo koro bedo gi chandruok mopogore opogore, nyalo kelo tuoche machalo diabetes, gik ailago. Another thing, iyudo ni kapo ni heart rate mari be ni piny, onyalo miyo kata mana pressure mari be koro chako chendo, niwach iyudo ni koro kapo ni ok inyal iyudo ni dendi ratil mar del obedo mamalo, heart rate be ni piny, kata seche moko dhi malo, koro ing'e ni obedo ok odhi maber, to mano dhi miyo inyalo bedo kata gi hypertension kata gi kata hypotension. Mar adek, iyudo ni nitie hormones ma nyalo konyo ma konyo kata matiyo seche ma ng'ato nigi joma mine kapo ni gin gi menstruation, gik ailago, reproductive health hormones, eh? Iyudo ni metabolic ginene lokro ni kapo ni oproduce hormones mani piny, to ma be dhi chando hormones mopogore opogore e del. To achiel kuom kata ng'eny kuom hormones gi gin moko ma timre nade ma tiyo kata ma waneno ei reproductive health. To ma nyalo miyo ng'ato bedo kata gi menses moko ma iyudo ni seche moko biro mang'eny, periods mage biro mang'eny, seche moko be budho ahinya. Kapo ni ng'ato yudo kata mana periods mare e juma kata mana jumbe 2, to mano iyudo ni nyalo bedo nokel gang'o gi hormones ma mani piny mag lokro. Koro gin gik mang'eny manyalo timre del, to gigi te kotimore to iyudo ni ng'ato bedo gi ranyisi mang'eny ma kapo ni waneno to waneno wanyalo paro ni onyalo bedo tuo machalo kama. Matokwa nyakwara Ramogi Ajwang', odiochieng' ma kawuono en tin mar hormones mawuok e lokro hypo. Wantiere kod hyper, to kawuono waketo maino e hypo. Nyakwara Ramogi Ajwang', iwinjo kacha ni en hormones ma control chal del te, nikech kaka chiemo regore del, hormones mag joma mine, iwinjo ka del samoro nyalo ol kod weche ma kamago. Chandruogni mar hypo ni ong'eny kuom jomage? Age group mane? Joma mine, joma chuo, nyithindo, joma dongo? Iyudo ni chandruogni ng'eny omako joma mine, kendo joma mine ma iyudo ni kata mana hikgi osenyang' matin, jok miyudo ni chakre 50 kata 60 kadhi malo, to ong'eny kuom ji bilago joma mine. Mar ariyo, onyalo mako jok ma nigi tuoche mag mawacho ni luo family, kaka iyudo ni autoimmune diseases. Mano nyiso ni roteke mag del mari kedo gi fuonde mopogore opogore e dendi. Achiel kuom fuonde ma gini nyalo hinyo en lokro. Koro kapo ni ohinyo lokro, to onyalo kelo ni hypothyroidism. Nyithindo ok ong'eny ahinya kuomgi, kata joma tindo ok ong'eny ahinya kuomgi, niwach mana kapo ni gin gi family tuoche mag family. Tuoche mag family manyalo kelo shida gi. Mori mulnwa gimomiyo kata gima timore e dend ng'ama miyo kosechopo higni 50, higni 60, ma koro kete thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni, ka kata samoro gionge kod tuoche maluwo anyuola kata tuoche maluwo family. Ng'eny joma mine yudo ni kapo ni gisechopo menopause. To dendgi yudo ni kendo production moro mar estrogen cha dok piny. To kapo ni odok piny, to dhi interfere gi gik mang'eny e del. Achiel kuom gik ma gini nyalo interfere godo, ok ni nyaka interfere, lakini nyalo. Nyalo. En onyalo interfere gi tich mar lokro. To kapo ni interfere gi tich kaka lokro tiyo, to mano nyalo kelo negi chandruok machalo kama. Wawuoyo kuom lokro, nyakwara Ramogi Ajwang'. Samoro inyalo penjo ni to lokro ma jogi wuoye sate sate ni ma Dr. Jerry Sik wacho ni lokro ni nitiere kanye e del ka a iwinjo tijene e yore mopogore opogore, ng'enyne o control hormones mag del. Daktari, wantiere kod picha ka a ma bende nyiso lokro. Kang'eyo ni picha ni ogole maber koso machiegni, daktari? Koro king'iyo kuma lokro nitie, ma en larynx, kata mana duond dhano, kuma dhano ni winjo chiemo nyalo kalo, kata mana vocal cord, kuma ng'ato nyalo ka ng'ato wuoyo to mano kuma sauti mar ng'ato wuoke. Koro thyroid gland yudo nochwere mana buo ng'ut dhano ka. En kanyo to iyudo no oluorore ei mbele larynx kata mbele trachea kaendi. Koro iyudo en koni en size maromo gi mar gima koni ni. Koro kaendi maendi ema koro ema produce hormones mwawacho go. Onyalo produce T3, onyalo produce T4, to obedo regulated gi gik mang'eny. En gi malo ka, lakini obedo regulated gi gobwongo. Koro ma to e picha mare. King'iye kama to ma to mana kawaida kaka entie thyroid gland, mano koro mano view mare ma kogole kuma entiere no, to en e thyroid gland ma produce hormones mwawacho go. Aneno ka wantiere kod picha moro ka ama bende nyiso ranyisi ma kapo nono ni ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni hormones gegi ok wuog maber kata gidhi piny. To nipimonwa kacha ni kapo nono ni chiemo ok regre maber, ratil mano koro kotenore kod kidieny mokwongo mar chenro ni kaka ne wadhi, ratil mar del nyalo chako medore. Wuoro ni ng'ato chwe nade kata ng'ato ratinde medore nade, kare chiemo ok regre e yo makare, nitiere chandruok kod hormones. Ol bende kaka niwacho ni ng'ato nyalo ol, inyalo wuoro ni kare ang'o matimi, kare en mana hormones ema kelo chandruok. In ng'ama miyo iwuok e ria kata idonjo e ria menopause, iwuoro ni ang'o matimo dendi, kare gin mana hormones. Wantiere kod ranyisi mamoko ka daktari nyalo wuothe kodwa ka matin kapok wadhi e kidieny machielo. Koro iyudo ni thyroid gland kapo ni o produce kata iyudo ni tin mar hormones ma mag lokro go nitie, to achiel kuom gima timore ni psychologically onyalo kelo ni onyalo miyi koro pachi iyudo ni wiyi wil ahinya. To kapo ni wiyi wil kata seche moko nitie gik moko mok inya paro, to mano nyalo bedo ranyisi achiel ma mamiyo ng'ato nyalo bedo gi nyalo nyiso ni ng'ato nyalo bedo gi tuo mar thyroid ni hypothyroidism. Seche moko be iyudo ni o interfere kata gi winjo. Seche moko iyudo ka ng'ato ok nyal winjo maber. Nitie kaka regulate hearing aid mar dhano. Koro iyudo ni hormones gi kapo ni ni piny niwach in gi pressure, in gi gik mang'eny, ichako winjo kata mana tinnitus. Tinnitus en iyudo ni nitie sound moro mawuok, duol moro mawuok ma ywak ka gima gimoro liyo e iti. Kata olang', eh? Kata olang' oliyo e iti. Mano achiel kuom gima nyalo miyo iwinjo ok iwinj maber. E pharynx kaendi nitie gik mang'eny manyalo timore. Seche moko iyudo ni okuot kata ok okuot. Thyroid mari nyalo kuot kata ok okuot. Koro ma inyalo yudo ni seche moko odiyo kata mana pharynx kanyo, kata mana gamo muya bedo matek. Seche moko kata kidwa wuoyo to iwinjo ka ichung', seche moko ichung' ok inyal gamo muya maber kata ok inyal wuoyo mang'eny. Heart kaendi mano adundo. Nitie gik mang'eny. Nwawacho ni iyudo ni heart rate bedo slowed down. Odok piny. Koro iyudo ni seche modok piny cha, wang'e maber ni blood pressure en heart rate plus peripheral resistance. Heart rate ni en achiel kuom gima nyalo miyo blood pressure bedo malo kata bedo mapiny. To kapo ni hormones mag hormones gi oduoko heart rate ni piny, manyiso ni kata blood pressure be nyalo dok piny. Koro en achiel kuom organs manyalo bedo affected kapo ni hormones gi ni piny. Kwang'iyo muscles, iyudo ni nitie delayed reflex. Seche mionge teko cha, to kata reflex magi manyiso niya ok inyal ka gimoro otimore to ok inyal timo gimoro mapiyo Mapiyo piyo piyo. mondo ibed ka inyalo konyori. Koro mago gin achiel kuom gin ranyisi mwanyalo neno. Hapa ni wamake Apart kanyo from daktari, yeah. Mondo mi waduoge korka ranyisi makoni kwasekawo yweyo. Nyakwara Ramogi Ajwang', kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Samoro iwinjo ga kiol kod weche ma kamago, iwinjo ka adundo ni ok goch maber, iwinjo ka gik moko ok ber e dendi, kare en mana wach mantiere e lokro ka a ema kelo chandruok. Ka intiere kod penjo moro amora, wayieni mondo mi ior ote machuok. Daktari biro dhi nyime kwasekawo yweyo bang' kinde machuok, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. world slows down. And in the quiet, we find each other again. We laugh louder. We love deeper. We reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasome e polytechnic ne en aena jua kali tu kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwako gi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Kotenore kod nonro, nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mosekedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende wanyalo luongo ni emotional kata psychological support kaka anyuola, kaka family, kaka jogo mosebedo kod jogo mantiere kod tuoni. Temuru matek mondo mi migi chir, kik ketgi kod akweda, mondo mi giyud hera kaachiel kod sir magidwaro. Ote ni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Lokro en fuon matin mokalo e del, entiere kod tije mang'eny. Waneno kacha ni entiere e bwo ng'ut ka a kata entiere ng'ut to king'iyo kata kichiko iti malong'o, otiyo tije mopogore opogore mak mana ni obedo controlled kowuok gi e obwongo malo. Kapo nono ni ogolo hormones matin, ma bende wawuoyo odiechieng' ma kawuono gik mang'eny mokalo dhi timore e dendi. To gima mako dhoga ni ranyisi gi chakore mana e obwongo malo. Iwinjo ka ne Dr. Jerry wacho kacha ni ibiro winjo ka entiere kod wich wil kod gik ma kamago. Iwinjo ka koro wiyi ok ti maber. Kae to kapod wan e wich kanyo, iwinjo kowacho ni weche mag winjo wach bende biro dok chien kata biro kethore. Ka iridori agogi ka a, iwinjo ka adundo ni ok bi gwecho kaka dwarore kod weche ma kamago. Daktari machiegni kendo ne pod wang'iyo ranyisi ka wang'iyo kacha chandruok mar lokruok ka golo hormones matin. Wadhi nyime. Iyudo ni wan gi gik mang'eny to wasewuoye wach fatigue mar kata ol mar del. Seche moko wawinjo ka wawinjo ka koyo ng'eny kata ka chieng' rieny. Seche moko waneno ka ratil mar del bedo malo kata mana appetite mari nyalo dok piny. To appetite dok piny to ratil to medore. Manyiso ni nitie Ok ichiem. gigi ok dhi Ok kama ichiem kare. ahinya to ratil Ratil to timedo. medore. Manyiso ni kata mana metabolic rate mari odok piny. King'iyo kata mana yie wich gin, en ineno ka yie wiyi bedo ma thin eh? Obedo matin Mayot kasto- yot, eh? mayot yot seche moko gilwar. Kidok e obo seche moko iyudo ka ng'ato nyalo bedo kata mana gi shortness of breath. Manyiso ni kibedo gi shortness of breath manyiso ni kata Igamo yweyo. nitie pi moro manyalo donjo Oh. ma waluongo ni pleural effusion manyalo biro kata mana e obo. King'iyo skin kata mana pien Pien dhano del. to paresthesia en ni koro iwinjo ka ng'ato omuli kata matin ni tiwinjo ka idwa nitie lit moro midwa winjo kata kapok omuli. Ichalo ng'ama react e gimoro ma ok onego bed ni i react godo. Wan gi intestine. Intestine iyudo seche ma koro gigi timore nitie gima iluongo ni peristalsis. Peristalsis en kaka chiemo dok piny e dendi gi kaka onyalo dhi owuog oko. Iyudo ni kata mana ombech mar dhano koro seche go be dhi mos. Gik moko katimore mos, mano be dhi kelo ni gik moko kaka constipation, onyalo kelo ni ascites. Ascites en ni en pi moro makudore ei oko mar nyombech. Koro iyudo ni pigno nyalo kudore. Mano e achiel kuom gik manyalo kelo inyalo kel gi hypothyroidism. Another thing kata reproductive mwasewuoye, iyudo ni ng'ato nyalo bedo kata gi menses mare mopogore opogore. Seche moko iyudo ni ka en malo, seche moko en piny. Seche moko iyudo ni ng'ato budho gi menses to onyalo golo mang'eny, remo mang'eny mokalo nafas manyalo miye kata mana anemia. Kang'iyo chandruogegi kapod waywaye machiegni e screen, chandruogegi kata ranyisi gi waneno kacha gik mang'eny mopogore opogore. Kuom ranyisi, waneno kacha ka ng'ato ok nyal bedo kod thuolo mar yweyo maber, iyudo ka shortness of breath, awinjo kimulo kanyo, ma bende biro ga kod ranyisi mag tuoche mamoko. Kaeto wawinjo kacha weche mag adhi konyogi mana matin, lwar kata bedo mayot mar yie wich, ma bende biro ga kod ranyisi mag tuoche moko. Kopogore kod mano, iyudo ka samoro ratil mar del bende nyalo biro kotenore kod tuoche mamoko. Ere kaka ng'ato nyalo biro pogo ni ma a to nyaka bede ni ikelo gi lokro to ma a to gin mana conditions mamoko ma bende nyalo mako ng'ato ma kok onon malong'o to nyalo kelo chandruok. Nitie gik miluongo ni cardinal signs. Gik monego ma kapo ni iwinjo kata ineno to inyalo ng'e ni ng'ani nyalo bedo gi tuo kata mar thyroid. Achiel kuom ma gima wang'iyo sana en liet mar del ma kata kipenjo jatuo ni to be iwinjo koyo seche ma chieng' rieny. Onyalo nyisi ni seche moko an awinjo ga mana koyo an asiko mana gi sweta. To mano e achiel kuom cardinal sign ma kiny iwinjo to ber kapo ni daktari otimone nade Otimo ong'iyo nonro. ong'iyo test otimo test mag hypothyroidism. Mar ariyo iyudo ni en gima osebudho gaming'a. Ok en gima kawuono komaki to kiny ineno ka Ranyisi. ineno ranyisi. En gima budho kodi, en gima nyalo budho kata mana higa. Otimore mana mos mos. Koro king'iyo kaka nochako gi kaka sani ma koro jatuo biro, mano be gima nyalo nyisi ni onego bed ni itimo nade, inono mang'eny matut mondo ing'e ni onyalo bedo tuo mar lokruok koso en tuo mopogore kendo. To chutho chutho nitie tuoche mang'eny kaka iwache no. To kapo ni jatuo obiro, en tij daktari mondo koro onon maber niwach wan ga gi gik miluongo ni differential diagnosis. Differential diagnosis en ni maendi en tuo ni lakini ochal gi moro ni to ochal gi ma to ochal gi ma. Koro ang'wen gi ema watiyogo. Wang'iyo ni to onyalo bedo tuo mane e kind ang'wen gi. Mano emomiyo koro seche moko wanyalo ori e lab mondo wang'i ni ani to maendi gi ma gi maendi ere kaka wanyalo pogo magi eki. Kaluwore gi results mwayudo eka koro wadhi make diagnosis to wawacho niya ma en tuo mar hypothyroidism to wathiedhi. Moro kapok wadonjo e diagnosis, yiena mondo mi aduoki chien mana matin. Chandruok mar lokroni kata seche moko ogolo hormones matin ma ok onego bed ni ogolo. Ang'o ma debed ni otimore e lokro ka a yiena mondo mi iparnwa kanyo matin. Ang'o motimore e lokro ka momiyo lokro ok gol hormones kaka dwarore? Kata gigo manyalo timore mamiyo ma timore. Yeah. Mokwongo wan gi wawacho ni wan gi hypo to wan gi Kod hyper. hyper. Hypo en ni koro ogolo matin to hyper en nogolo mang'eny. Mang'eny, eh. Gigi te nyalo bedo affected kaluwore gi gima ng'ato tuo ma ng'ato nigo. Mokwongo kapo ni in gi autoimmune, autoimmune manyiso niya roteke mag del mari kedo gi Gi dendi. gi dendi to fuonde mokedo godo achiel kuomgi onyalo bedo thyroid gland. To kapo ni odhi okedo gi thyroid gland, achiel kuom gima nyalo timore en ni koro oketho tich mar mar thyroid. To seche moketho tije cha to koro gicha dhi produce hormones matin molo kaka onego bed notimre nade okelo. Mar ariyo inyalo yudo ni nitie fuonde mopogore opogore manyalo bedo ni ok ti maber. Seche mok giti maber ni to iyudo ni hormones gi gin interrelated. Seche moko iyudo ni ma hormone mar kata mana mar gima iluongo ni pituitary gland mar, mar obuongo. Iyudo ni ooro matin, ooro signal matin ne thyroid gland. Koro seche mooro signal matin e thyroid gland, to thyroid gland dhi timre nade? Dhi produce hormones matin. Mano be nyalo timore. Seche moko nitie jomoko ma be yudo ni thyroid gland ni notimne surgery. To ka notimne surgery, nitie kata mana leche moko manodhi ong'ad matin ma produce gigi. To seche ma ong'ad leche go, dhi interfere gi tich mar thyroid gland. Seche mo interfere gi tich mar thyroid gland, dhi miyo koro thyroid gland ok produce enough. To kwang'iyo koka hyper, manyiso no produce mang'eny. Nitie tuoche moko manyalo miyo gini overreact. Achiel kuomgi be kendo inyalo yudo ni en tich mar obuongo, pituitary gland. Seche ma koro produce excessive signal, gicha be dhi tiyo matek. Seche moko nyalo produce excessive signal niya ni thyroid hormones tin. To kare ging'eny. Kar Koro- oromo. Kar oromo. Seche mo produce kamano, to iyudo ni gicha dhi timre nade? Golo mang'eny. Dhi golo mang'eny. Seche moko inyalo bedo gi cancer mar thyroid. Kibedo gi cancer mar thyroid, cancer ong'e ni en Cells en ma cells mag dongo del abnormally. gibedo gidongo abnormally. Koro cell mar madhi produce koso kata manyuolo hormones ka obedo maduong', koro dhi produce ang'o mang'eny. Mano be nyalo timore. To wang'e maber ni nitie gima iluongo ni chiemo monego bed ni wachamo, to gigi te wuok kuom chiemo mwachamo. Kapo ni chiemo mwachamo nigi insufficiency kata nigi tin mar iodine monego bed ni timre nade konyo mar produce mondo onyuol mondo olos ginene hormones gi. Kapo ni wachamo iodine matin, mano be nyalo miyo watimre nade wayudo hormones matin. To kapo ni wachamo mang'eny, nitie To kaka nyalo del bedo- no nitie kaka del lose mondo kawo mana madwaro. Lakini kikawo matin to nyalo kelo chandruok. Ng'eny ji yudo ni ok chiem maber, ma gichiemo gichamo chiemo maonge iodine maber. Koro ma be nyalo timre nade, nyalo miyo gibedo gi goita. Goita en mani koro gicha kuot niwach otemo matek Mondo ogol mondo ogol hormones. To seche motemo matek kitimo orako Kuot, dendi dendi dongo. Koro machacha be timo orako mang'eny, koro yudo ni kata thyroid gland no bedo maduong' mondo produce. To seche moko be chande ma koro ok onyal produce enough, koro iyudo ko produce matin. Wantiere ka kod picha machielo ma bende nyisowa gino manyalo kelonwa chandruogni en acid matin mar ich. Ang'o manyalo kelo acid mondo mi obed matin e ich? Acid matin mar ich nyalo biro gi weche mang'eny. Nyalo biro niwach nyalo bedo ni in gi adhola ma magech kata gima waluongo ni ulcers. Nyalo miyo ng'ato bedo gi acid matin mar ich niwach acid go gibiro produced e achiel kuom ginene, lining mar ich no kata pien mar ich ma iye. Koro kapo ni adhola no ochamo kanyo ero, to iyudo ni onge lining cha dhi kethore, to koro acid dhi bedo matin e ich. Mar ariyo kata mana obuongo, seche moko iyudo ni ka ng'ato nigi kech to owinjo harufu moro mar chiemo to, to chiemo ok bi, iyudo ni acid medore e ich. e ich. Manyiso ni obuongo be nitie kaka timre nade, nitie kaka o control Ich. ich. Owinjo ni chiemo biro koro golo acid, eh? Ogolo acid. Koro magi gite gin interrelated. Iyudo ni seche moko kata acid ma ginene ni kodok malo to nyalo timre nade, nyalo hinyo kata mana thyroid gland to kelo chandruok machalo kama. Wang'i ane diagnosis, daktari. Nikech waneno ranyisi ng'eny mokalo, to niwacho ni nyaka wabed kaka iketogi e kidienje mopogore opogore mondo wayud ni maa to en hypothyroidism mwawuoyeni, to maa to en tuo machielo kod weche makamano. Koro wadonjo ni diagnosis mondo mi fweny ni mae chandruok ma wantiere godo kuom jatuo. Diagnosis mar hypothyroidism en ng'enyne yudo ni wachako gi history. History manyiso ni jatuo nyalo donjo e osiptal to obo ng'isi gik mang'eny kaluwore gi kaka osebedo kowinjo. To koseng'isi gigi, in ema koro kaka daktari idhi neno ni to wan onyalo bedo gi chandruok mopogore opogore. Onyalo bedo gi hyper, onyalo bedo gi hypo, depending gi kaka jatuo nyisi. Obiro. To ber kapo ni itimo thyroid function test. Nitie test mitimo miluongo ni thyroid function test. Manyiso niya, thyroid function test ni en oting'o ing'iyo kaka T3. T3 en achiel kuom hormones ma ma wang'iyo go, to gi T4. Gin e hormones ma bedo regulated kata from the pituitary, to ginyuolo gi gang'o gi lokro. Kiyudo kapo ni en piny maloyo kaka onego bedi, to gima ikuongo ing'eyo ni ma en tuo mar hypothyroidism. Niwach en en ni lab test ema nyalo nyise. Seche moko inyalo yudo ni en malo, manyiso ni en hyper. Kapo ni iyudo ni T3 gi T4 test hormones ariyo go, yudo ni gin malo moloyo kaka onego bed ni gibedo. Seche moko be nitie gima iluongo ni thyroid stimulating hormone, mano TSH. Thyroid stimulating hormone ni en inyuole gi obwongo, pituitary gland, ma en emo stimulate thyroid mondo timre nade, omedre. So inyalo yudo ni seche moko thyroid stimulating hormone ni en iyudo nomedore, to moko gi to ni kare. Manyiso niya, dendi nitie kaka neno ni gigi ni piny. Koro gicha nyaka med dhi, stimulation cha nyaka bed malo mbele mondo ogol eka gigi mang'eny. Ogol makare. Koro mago te gin gik mwang'iyo niwach wadwa manyo niya ni to tuoni en oa kure. Apart from that, wanyalo ng'iyo tuoche mopogore opogore manyalo kele. Niwach kata kiyudo ni ma en tuo mar hypothyroidism, nyaka wang'i ni to en ang'o mokele. Emomiyo ineno ka watimo nyaka TSH, wanyalo timo ni kata mana wang'iyo kata mana obwongo ni ka nitie chandruok moro mayudore e obwongo. To wanyalo timo ultrasound kata scan mar mar thyroid gland mondo wang'e ni to be okuot. Kok kamano to nitie chandruok moro, onyalo bedo gi mass moro kata mana kuot moro ma manyalo miyo kata ni en cancer kata en ang'o. Apart from that, to koro wachako waduogo ng'iyo ni to effect mage ma gini osekelo e del. Pressure mari chalo nade, cholesterol mari chalo nade, to be kata kichiemo to be digestion mari timore maber. Koro mago gik monego bed ni wang'eyo, kata mana iodine level. Wang'iyo mago te mondo wang'e ni seche mwathiedhi, wathiedhi as a whole. Ka ung'eyo ni chandruok ka kanye osekelo chandruok kata osekelo kethruok mag e del, to debed ni ang'o manokelo chandruogni, mago gin moko kuom weche ma ung'eyo. Awinjo ka daktari omulo iodine, iodine, iodine. Iodine ni en ang'o? Ah, nyakora Ramogi Ajwang', yienwa mondo wakaw yie ka waduogo to wabiro ng'eyo ni en ang'o, to machal nade moromo, mang'eny marom nade kata matin marom nade, nikech nawinjo kumulo kamoro kanyo ni kotin ahinya to del dhi chandore, kong'eny ahinya bende del dhi chandore. Iodine en ang'o, to wanyalo ng'eyo ni maa oromo koso ma ok oromo, wanyalo ng'eyo nade? Kik idhi mabor, kik isud kata matin. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana ayudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Ah, baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ninyongwe bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, murume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Ah, murume unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial star 811 star 415 hash to get Vite as your skiza tune. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. An koro asechako chich gi Rajiv kuom gimoro amora ka. Achalo mana nyako ma wiye rach. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba one en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa adek otieno mana e Ramogi TV. I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. E nyasi mar mashujaa ma kawuono, jatend piny Kenya William Ruto okawo thuolo mar sidho mosindo Raila Amolo Odinga gi mich mar nyadhi mar CGH kata obedo ni osenindo. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta odok ma olimo familia mar Raila Odinga e kama nyoike Kang'o ka Jaramogi. To gin michele man gi suya man mit kabisa. Koro suya no biro ywayo winy mang'eny ma Uganda, moko biro a Tanzania, moko bende amni kure ka. Koro mano e koro wadwaro ni mondo mi okelnwa drones mondo wa onegnwa winy gi. Jopur ochele ma Kuja Irrigation Scheme ywago lal ma ikelo kod winy maketho ochele e puothe. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Jerry. Kawuono ne wang'iyo kacha wach mar hypo Thyroidism. Ne wang'iyo kacha kane pok wadhi e yueyo weche mag iodine. Awinjo kimulo iodine mang'eny mokalo. Iodine en ang'o? To wabiro ng'eyo nade ni matin moromo koso ma excess mang'eny ahinya? Gima ber gi dend dhano en ni kapo ni omiye mang'eny to okawo mana morome. Okawo mana morome, ok onyal kawo mang'eny moloyo kaka odwarore. To kimiye matin to koro obodwaro mang'eny, obodwaro mondo orome. To iodine en madini mayudore ng'enyne e chumbi. Salt, ng'eny chumbi ma moyudo pacho ka nigi iodine. Koro iyudo ni seche moko iodine nyalo bedo piny, to pinyne onyalo bedo niwach nitie chumbi moko maonge iodine. Ok anyal ng'eyo ratiro mang'eny kuonde ma giyudore, lakini ng'eny nwang'e ni pacho ka to chumbi wa ng'eny iyudo ni nigi iodine. Kapo ni iodine ng'eny, kata kiyudo kata ka chiemo ng'eny gi iodine, to ibiro yudo ni iodine nyalo kawo mana moro, mana moromo. To nitie joma nigi chandruok mar kawo iodine e dendgi. Mano be nyalo kelo chandruok. Iyudo ni ng'ato chamo achama chumbi maber, gimoro amora timre maber. E tuo gik moko kaka ulcer manowacho ka. Seche ma in gi ulcers ma ok inyal seche ma digestion timore, to dendi ok nyal kawo iodine. Niwach seche moko nitie seche ma dendi nutrients mag iodine ok nyal donjo ei nyombich kata ok nyal bedo digested. Mano en chandruok ma nyalo miyo ng'ato bedo gi hypothyroidism niwach kata kapo ni chiemo to kawo moromo. Koro mano nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok mar thyroid gland, manyiso ni ok oti niwach oonge iodine moromo. Kanyo ema iyudo ni ng'ato bedo kata gi goita gi kailago. To ber kata chutho, gima ber ni iodine kapo ni ichamo kata ichamo mang'eny maromo nade ei chiemo, to dendi bokawo mana morome. Ok bi kawo mang'eny ma excess go dhi wuok oko. Waneno kacha ranyisi, waneno kacha chandruoge ma gigi nyalo kelo e del, ochakore obwongo, odhi adhi e del duto te, ahinya nyaka kuom joma mine, odhi interfere kod hormones gi, kaka ndaloni mag dwe chal kod weche ma kamago. Kosedonjo e ndaloni mag dwe, tiende ni kata yoreni mag mako ich kod weche ma kamago bende nitiere kaka moro ok nyal dhi mayot mokalo. Tiende ni en gima chako e obwongo malo to onyalo rocho dendi duto te te te. To en fuon moro matin mokalo. Daktari, orom nade? Thyroid ni? Thyroid ni onyalo bedo marom gi ngum kata nus mar ngum. En nus mar ngum, eh? Luwore gi ng'ato. To wawacho ni onyalo konyo, onyalo miyo ng'ato bedo gi kobedo hypo. Wan gi gik monego bed ni wang'iyo. Nyaka ber ka wang'iyo kata kawuono, ber ka wang'iyo ni kobedo hyper, to be onyalo kelo ang'o. Ma seche moko koro watemo categorize ni to ka en hyper, to ochalo nade. En aena opposite mar hypo. Ma seche ma en hyper cha, tiyudo ni onyalo miyo ng'ato bedo gi liet mang'eny. Waneno ni hypo ng'ato bedo gi ng'ich, to hyper ng'ato bedo gi liet mang'eny. Ma kapo ni iyudo ni ng'ato koyo ng'ich, to en odwaro mana ni owuoth gi vest. En osiko En owinjo winjo mana liet. liet. To waneno ni hypo ng'ato bedo gi chwe moro ma kata kok ochiemo to en osiko chiemo niwach metabolic rate mare ni piny. To hyper to iyudo ni metabolic rate mar ng'ato bedo malo Malo saidi. To kendo en owuon ng'ano koro dhero. Ng'ano To chiemo kabisa. Ochiemo ma ipenje ni to chiemo dhi kure. Lakini iyudo ni ng'ano obedo ginene. Kasto en very active. Chapni. Niwach moro cha, iyudo ni ng'acha onge teko. Ng'ato slow down. Ng'acha to nigi teko mang'eny, koro iyudo ni en ochapni ma seche moko kata mana inyalo paro ni wiye rach. Koro mago gin gik ma nyaka wang'i ni to hypo gi hyper, ere difference mage. Daher mondo mwadonjane e weche mag thieth. Ni to bende entiere kod thieth seche ma koro ogolo hormones matin, en hypo kaka ne wawache cha, obwongo slow down, it ok winj e yo makare, adundo gwecho mos, pressure kod weche ma kamago. Wang'i ane yore mag thieth kaka chalo. Kapo ni wasepimo mwayudo ni en hypothyroidism, to thieth ok en gima tek niwach koro wan gi yath ma kapo ni wamiyo ng'ato, to duoko kata mana levels mag thyroid. Wach wan gi gima iluongo ni levothyroxine. Levothyroxine en ni koro nitie gima oselosi machalo hormone mani ma monego bed ni iloso gi thyroid gland ni. Koro imiyi imuonyo niwach en ema koro iduogi replace ni iduogi replace i make sure ni en kare. Inyalo miyi kaluwore gi level mar thyroid gland mari, kata level mar TSH. TSH en hormone mane wawacho ni thyroid stimulating hormone. En owuok e pituitary gland. Koro inyalo miyi kaluwore gi levels mag thyroid stimulating hormone. To en thieth manyalo kawi ndalo niwach iyudo ni seche moko thyroid gland ni seche moko ohinyore kabisa, seche moko ohinyore matin lakini ok onyal dok e wang'e immediately. Koro en gima ikawo kuom muda mang'eny, inyalo miyi kata mana achiel odiochieng' for a long period. No, ma en thieth madhi dhi ndalo mang'eny. Kamano. To ka wang'iyo wach chiemo, koro Diet, eh? Diet, mano koro ber kapo ni ng'ato neno kata mana nutritionist mondo okonye. Lakini chutho chutho to wachamo achama chiemo manigi iodine, ticha i maintain a normal balanced diet. Chiemo ma kawaida. Inyalo timo orako, niwach orako nyalo konyi e gik mopogore opogore. Kaka mag Achiel kuom ratil. gi kaka mag ratil. Inyalo avoid kata mana heart rate. Inyalo increase seche ma ng'ato timo orako cha, to heart rate mar ng'ato be medore kata bedo makare. Koro magi gin gik manyalo konyi apart from kitiyo mana gi yath kende. To ber kapo ni ineno kata mana osie kata in gi osiepe manyalo miyi bedo active niwach wang'eyo ni koro gini o slow you down. Onyalo miyo ibedo ng'at ma inactive e yore mang'eny. Koro ber kapo ni iromo gi jok manyalo konyi kata seche moko ineno daktari manyalo wuoyo kodi, mondo obed ni en team ma momakore mar konyo ng'ato. Ma en gima kare ni en gi thieth. Inyalo thiedhe to dend ng'ato biro dok e wang'e kaka nitiere chon cha, koso en thieth ma koro imuonyo amuonya kamano kamano tidhi adhiya kamano to gikone bende pod onyalo duogo weche ma kamago. Kiyude chon, kapok oketho fuonde mopogore opogore kata gik moko kaka kidneys, wach pressure kata mana kuonde kaka mana heart mari, to en gima thiedhore. To kapo ni thiedhe, onyalo kawo muda matin, lakini kithiedhe tithiedhe thiedha maber, tiketo ing'iyo wach orako, ing'iyo wach chiemo maber, to en gima thiedhore. En gima thiedhore. Wach mogik ma diher nyiso nyikwa Ramogi Ajwang'a kotenore kod wach mar hypothyroidism? Hypothyroidism en tuo manitie to mako ji mang'eny. Ji mang'eny ok ong'eye, to kapo ni ineno ka in gi ranyisi machalo kaka mwawachogo, ber kapo ni idhi e osiptal mondo ong'iyi, mondo one kaka inyalo thiedhi. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi, Dr. Jerry, inyalo yudi kanye? Osiptal mwantiere iluongo ni Medigold Health Services. Kidhi e mbui inyalo manyo Medigold Health Services. Inyalo manyo kata mana nyinga, Dr. Jerry Okello, mana TikTok, to Facebook an Jerry Okello. Erokamano ahinya daktari, amor mokalo kendo aduoko ni erokamano. Ageno ni odiochieng' machielo ka wachak waluongi wagoye mbaka gi nyikwa Ramogi Ajwang' ibiro biro mondo mi imed puonjo ogandawa. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano en Dr. Jerry Okello. Kawuono ne wang'iyo kacha lokro magolo hormones mane kiwango gi ni piny, chandruoge ma gini nyalo kelo ni, kaka inyalo fwenyo ranyisi ma ibiro neno e dendi. Gima ber kod wachni ni koyude to inyalo thiedhe. En mana ni en thieth manyalo dhi aming'a to gikone to inyalo thiedhe. Inyalo exercise, inyalo timo orako, inyalo ng'iyo diet ni kaka chal. To wach maduong' mokalo en wach mar iodine. Del biro kawo madwaro to biro golo ma ok odwar. Yiena mondo mi aduok ne daktari wa erokamano makende, ne jowa ma ochung' ne weche mag picha, duol, ler mar studio kod weche ma kamago, erokamano mathoth. Ne director na, erokamano ahinya Bob Wafula kaachiel kod producer na Perpetua Okoth. Ne in jahera mar chenro ni nyaka kendo odiochieng' machielo, an iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.